Jagoro maduong' mar riwruok mar jotich ma pacho ka Francis Atwoli oseo governors e wi tim mar riembo e tich jotich mag counties manondik e tich kod governors machon. Koloso kar chung' od bura ma Kwisero e county ma Kakamega, Atwoli wacho ni nitiere governors moko mosebedo ka teng'o lwet jotich ma kamago mogo ka giwacho ni ondikgi e tich ataro mar chik. Atwoli ramo mar dhi e doho e kedone ratiro mar jogo ma osebedo ka riembe tich e tok chik. Atwoli bende okwayo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo oket e lela nyinge ji mawachore ni oyako lope puodho mano mar Galana Kulalu e county ma Kilifi. Mtu mzuri Salmoni habari na hapa mzee wange. Na huyu mzee anaongea tu vizuri na mnasema oxygen iko chini aje. Mimi nitawapeleka mahakamani. Na mimi nikisimama na any governor in this Republic of Kenya, judge atasikia mimi. Hatasikia hawa. Because I'm an elder, I'm an experienced leader. Mnaona? I've been around for some times and I deserve to be listened to.